Ero uru kamano kuom rango video makawuono jokama an akia pingo fans kosewacho ta deliver. Nyoche ukwayo video kago abal. Aluonge ni the most requested video. Koro mane video malosonu kawuono. Kawuono wadhi kodu goyo abal. Koro kata in beginner, kata in intermediate, kata in advanced, kawuono wadhi go abal. To in koro beda piny and enjoy the video. To kapok wadhi video to an gi shout out. Salma SS is in the building. Salma SS. Erokamano. Isebedo supporter since day one. Nyaka nwachak gini. Nyaka nwachak videos gini. Neno wako kai Asumbi TV kocha. Siaya 254. Erokamano Salma. Angeo ni iya Sembo. Siaya County. Koro mano nyadalawa. Kora recognize kawuono. Erokamano Salma. To jok modong kapok iyudo shout out, just continue watching. Next time idhi mi shout out. Lakini kawuono we wadhi uru goya bal. Dongi an kaping ga fans. Uru kamano. Koro mae pool area. Neno ni monda tangnu kaka pool chalo. Kendo en a very beautiful place and kama ber kabisa, refreshing. Koro kapok i subscribe kendo we comment down below. Iking'iyo malo kucho tibiro neno ocean. Ma en coastal city of Kenya. Idendo ni Mombasa. Koro in pool ma duong kendo maber kabisa. Koro jogi gi maintain pool gini maber. Anyway, you can beginner and intermediate to be an advanced. Koro abal en gima ero nikech en form of exercise kendo miyo nyalo rieyo dendi kata nyalo rieyo lechegi. Koro ing'eni kaka donjo ga e pi mokwongo to nyaka kuonga limani na pi. Seche moko pige moko bedo ga mang'ich kabisa to be moko be liet. To Mombasa en kama liet jodalawa. Mombasa liet kabisa kendo pool gi be liet. Emomiyo iluonge ni nam chumbi. Pige go be na bit salty. Koro kasega limo pool matin to koro chaka go abal. Koro kanyen katikati nitiere baby pool piny kucho, shallow end, kacho kanyo diere, then deep end. Koro ne ane video ni nyaka mwisho tidhi neno kaka wago abal ma wadhi e deep end kamora amora. Koro inyalo nyisowa ni in activity mane mihero ga kata ng'omi timo ga for leisure. To ka pok igoga abal inyalo nyisowa gimomiyo ok igoga abal. Iluoro pi kosi kia go abal kosi kia lewo e pi. Jomoko wacho ga ni pek ne pi lakini onge ng'ama pek ne pi. Koro ne uru video ni mondo utieki.
Erokamano kuom rango video ma kawuono. Ageno ni video ni was entertaining kendo you enjoy kendo iwinjo koduogo chunyi kaka oduogo chunya. Habari so refreshing. Koro kapok i subscribe wakwayi ni mondo i subscribe kendo iwenwa comment piny kacha cha.